Oimore nyakorom gajuang arwakini machiegni e chenro ni mar Rameny Piny en chieng' wuok tich tarik 13 dwe no mar adek 2023 waikoni mathoth odhiambo kawuono koringo koda ka wito oko bura manomako jatend migao mar arita kwe ma pacho ka Fred Matiang'i masani koro ogai kata mana piny owacho kanyo ni koro oonge koda bura mora mora. En wacho bende waikoni e yo makaro odhiambo makawuono kaito bende ang' nobed kanyo gi twak mar Rameny Piny nyakora Ramogi kama bende ang' nwang'e ywak mabende osebedo kiywago gi jogo mabende chiwo raka jorak ma Kisumu County ka bende gisebedo ka giywago rem mar chulo gi weche go mag timo raka e county no ka bende moko kuywak ni kata bedo ni chulo moko kuom jogo mabatimo rak makamago nitie jomoko mabende ok yud chudo makamago. Wadhi bedo kanyo gi wendo Amori Onyango ma en jakom riwruog jorak ma Kisumu mondo mi olernwa mathoth kotende kod ywak mar jo orak go e county ma Kisumu. En twak mabiro mana thuolo machuok bang' weche manyien. Okwongo ang'ie thuond weche. Na hatujui tunaelekea wapi. Hakuna kitu tunafanya saa hizi, ni kutoroka tu. Kama Kindiki ameshindwa na kazi, basi sisi afute hii RDU atuandike sisi warani kazi. Jopiny osechako dare gwenge ma sirikal nyogolo chik ni kik yudie ng'ato e kinde apedha mag manyo jonjore gi jokuo jamni North Rift. Nonro mar migao mar thieth yango county ma Homa Bay kaka mano ma otelo e landruok mar nyaldie ma Kaluo. We've been able to secure the release of the 51 fishermen. Jolupo 51 we thuolo bang' meko gi obila ma Uganda chula maremba yedhi moko to pod ogeng'negi. Arwakini machiegni nyakora Ramogi e chenro mar Rameny Piny wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno ma lokonwa weche gi thuolo matudi kod waila maro to machuok 2 3 6 nono ka bende wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook live nyiswa pachi kotende gi mago mwaikoni odhiambo makawuono bende wantiere YouTube gi Twitter duto inyalo bedo thuolo matudori kodwa machiegni chenro ni nyinga Lydia Okeyo. Wachawa gi mago motende kod mago magarita nyakora Ramogi kama moko kuom jopiny nyanduat mar Hoho mar Okak osechako dar mano bang' jatend migao mar arita ngire Kithure Kindiki chiwo seche 24 mondo ji ma odak e rogo ma ichich go ni jonjore oponde odar. Jodak go bende koro kwayo piny owacho mondo orang ratich gi ni mar gidar to onge kama ginyalo dhiye. Otanyambaga chakonwa chenro makama gi sigana mano. E gweng' malonge wan maidore Samburu ma Imbo, warado gi jodak mong'wano wuoth kendo gidar kod piende magi e kaka luruok kod chik manyogol kod jatend arita kwe Professor Kithure Kindiki. The public is hereby ordered to vacate immediately from the following areas and coordinates, and this must be done immediately. Minutingo nyithindgi, gwen kod diek, sanduge kod mwandu mamoko, majok man kod nyalo, to dirore apiko kendo giriore kod sa, e kapok mirim sirikal, olwar kuomgi. Giywak ni sirikal ojwang'ogi, kendo dar to gidar, to kata kama gidhiye ok giyango. Leo Samburu West mguu ni ponye. Na hatujui tunaelekea wapi. Hakuna kitu tunafanya saa hizi, ni kutoroka tu. Kama Kindiki ameshindwa na kazi, basi sisi afute hii RDU atuandike sisi warani kazi. Mimi anabeba mtoto na vitu yangu anaama saa hizi. Naenda tu kwa sijui mahali anaenda na juu ya serikali na Pokot pamoja. Na sisi unataka na kitu sote, unabeba mtoto, na kitu unabeba sasa kuenda bagi na juu mahali unaenda. Leshiro Lepario en jadak malonge wan wacho ni pache dang'ni kendo kamosoe wiye kod familia otame e kata obedo ni matimore mar kelo resruok ni oganda e kendo kik nege kaka jok manyayo maundu e kinde mapisas magarita kwe medo kasa pedha ne jonjore. Unaona watu wametoroka kabisa, na sababu kuu ambayo inafanya watoroke ni hii incident ambayo ilifanyika jana. Running from homes because of insecurity. E kit kaka jodak dang'ni kagidar, nyisa diere ni piny owacho sechako tielo mar 2 mar seto kweth njore mobuto e kunde kaka Samburu, Turkana
kod Pokot Maimbo. Wale ambao mmekutana nao kidogo ni wale ambao wamekuja kuchukua viti yao. Kwa hivyo kutoka leo hakuna mtu anaishi Longewan, hakuna mtu anaishi Lolmolok. Mati more kinde ma jodak maburat ni kod luoro bang' ji ariyo negi kod jonjore e kinde ma negi lago chechgi pap mamlango e ward maburat e county ma Isiolo. Leo tumepotesha watu wawili na ngamia imeenda. Sisi tunataka kuomba serikali na tumeomba kila siku, tunalilia serikali na tunaona hakuna hatua inachukuliwa. Sisi tunataka upande wa Oldonyiro ward na upande wa Samburu East iweke operation inatembea. Luoro podo mako counties malai Kipya, Samburu e kama gikoni jonjore muomo kendo donjo Oldonyiro e county ma Isiolo kod Jamni. Ngamia imeenda na watoto wamebaki yatima. Mali imeenda, baba ameenda. Watoto wataenda wapi? Na watoto kwa university na wako secondaries watasomeshwa na nini? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakora mga juang manen jatendari takwe pacho ka Dr. Fred Matiang'i oyudo fungruok bango gae mar jomin buche Nudin Haji golo chika ni lor find mag bura manyocha iluene. Matimore banga pisi ma jomin buche wacho ni neno mano ochwal gi obila mago kwach kich okoromo kendo ok nyal miyo chwal bura no edoho. En bura mano chakore bang' weche moko wuok ni obila no monjo dala mane en jatend migawo mar arita ma pacho ka Fred Matiang'i tarik 8 dwe mar 2 higani. Wach mano omiyo obila ochako luwo ndach jatelo no. Dwe mar 2 tarik 19 Matiang'i no wuok e pacho ka kadhi e piny Ingresa, gino mane piny owacho chechgo ni chal ka gima no pondo wuok e pacho ka. Bang' winjo ni obila ne luwo ndache kutenre kod monj mane ilieko no, eka bang'e no yangore no dhi e wuodhe ne wuone piny Ingresa. Bang' jumbe 2 jatelo no duoge pacho ka kuwuok e piny Ingresa kama noromne gi familia mare alap mar ndeke ma JKA. Bang' chope pacho ka Matiang'i nyocho chope log tich mar obila mago kwach kich DCI mondo me dadhoge kaluwore gi wach mane liekore ni obila no monjo dalane. Wach matendo obila no kwedo kendo oseo Matiang'i kuom hango ne obila ka omieno gi chilo. Liekore ni bang' dayo dhoge ka DCI, jotelo moko kod jodongo maya e dhoda Bagusi osebedo ka timo romo gi jodito mag sirikal mar timo theke wi wachno. Gikone to boke manowuok e apisi mar ogai ma jomin buche olero ni bura no koro lor kendo onge okang' mora mora mibiro kaune Matiang'i kaka ne okwach kich dwaro. Jomin buche wacho ni onge neno moromo mako bura ni Matiang'i kata okil mare Danstan Omari e weche ma itudo gigo mag wacho weche ma miriambo kendo temo kelo thuye. Kora mga juang wadhi mbele gi weche manyine chendo ni maratil wang'iye mago motudre kod tiyo kod omenda sirikal wayudo ni kanyo dweche 6 osekadho nyaka ne riwruok mar Kenya Kwanza donje telo e pacho ka. Bede migepe mopogore opogore koting'o joked ratich oganda medo golo nonro mopogore opogore kaka kitelo ni osenyiso kata kitelo ma tend Kenya Kwanza osenyiso kod okenge ma bende koro gimedo keto e chopo singo mane giketo ne jopiny e kinde mag campaigns. Duol mochung'ne kedo ne ratich oganda e pacho ka manyo kanyo KHRC koni kaluwore kod chal mar piny Kenya ahinya to hidho mar ngima dwaro ni tiye mondo ket nyong'ong kendo non ka bende piny owacho chako tich e ong'ala makare kod ka bende giluwo chike mag tiyo gi mwandu jopiny Kenya. KHRC nyakura mga juang oyango gik ma koro gineno ni ok dhi maber kod kaka owinjo odhir piny owacho mondo miyo lo dwach chike e chopo singo mare. Nyakura mga juang wadwa ng'iyo mago motendre kod ywak makama kata mana nonro makoro golge duol makedo ne ratiro mano KHRC giwacho kaka gimenyo kaka sirikal osebedo katiyo dweche 6 nyaka ne Kenya Kwanza ka utelo mathurka. Giwacho ni nyaka koro non kaka Kenya Kwanza tiyo chakre ne gidonje telo mano dweche 6 nyaka ne kaka utelo mathurka. Siasa kod pek mar ngima nyiso ni piny Kenya ok dhi maber mano kanyo kaluwore gi nonro no nyakura mga juang ka bende duol no mar NCR wacho kanyo ni Kenya Kwanza dhi ataro mag chike mag omenda mag 2012 gino bende koro gineno ka gima yuayo dongruok mathurka. Bende kecho nyaka koro giket nyong'ong ne piny sirikal kara ne sirikal kapok weche okethore mondo mi omeny kaka omenda tiyo e apisi mag sirikal mopogore opogore marno ni kaen dwaro mondo neni inyal konya ochumi mapacho ka bende koro dhi ataro mar gino mar oganda jo Kenya. Bende
sirikal giwacho ni oketo omenda mathoth tayo tije apisi kar chopo singo mane giketo chal ni omenda imed gole apisi to kata kamano singo manome jo oganda jo Kenya nyakoro mgajwang ok chop kare bede migepe notiyo kod omenda maromo bilion 3 e kind dwe mar 11 kod higa mokalo kod dwe mar 1 higani. Mano bende en achiel kuom gigo ma bende koro duol no makelo ratiro mar oganda koro oseketo e wang' jopiny. Apis jalup jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda maromo milion 880 e tawo tijene e thuolono. Kaeto bende ma nyiso ni sirikal dhi ataro mar kidieny mar 2 mar 201 mano kanyo 201 D mar chike e wi tiyo kod omenda mag piny owacho. Bende KHCR nyakoro mgajwang otimo nonro kendo yudo nyadichiel kenyo ni chik dwaro ni atamalo 30 mar budget ketne dongruok kata malo 70 kende emowinjo bed ni tiyo e tije mag sirikal. To e budget mar 2022 trilion 3.3 oseketi mar timo kamano. Bende riwruogno nyakoro mgajwang kata duol no bende oneno oyango kanyo ni atamalo 88 oseket tenge ni tao tije apisi kata mala 12 kende makoro seket ne dongruok ma pachuka. Kade okero gineno kama dhi ataro mar chik mawacho ni tamalo 30 mag omenda no owinjo bed ni itiyo godo weche mag jopiny kaeto 70 itiyo godo e apisi mag piny owacho. Gidhini giwacho ni makoro dhi ataro mar tiyo kod omenda kaluwore gi chike ma kamano. Bende kanyo wayudo kwang'io weche mag chuogo apise mamoko kako yud gi duol no. Giwacho ni chuogo leo mar CS dhi medo pek ne oganda jo Kenya. Par ne tek no seket CS nyakoro mgajwang dhi nyiso ni dhi manyne gi bende omenda midhi chulgi kaka osara. Koro magi neno ka gima dhi medo jo Kenya pek. Sia bende koro pek mar ngima pod medo bedo mapek anyano oganda jo Kenya. Apis jalup jatend piny Kenya kod joten migepe kelo pek ne jo Kenya. Mano bende achiel kuom yuto kata gigo bende koro yud riwruogno kata duol makedo ne ratiro mag oganda kotenre gi chuogo apise. Gina bende oganda jo Kenya osebedo ka gole pachgi ka bende gichaya ahinya weche mag chuogo apisi mago magin tok chik. Makoro miyo jo Kenya nyakoro mgajwang iketo gichulo osuru mamalo nikech nyaka bed ni nitiere omenda miketo ne joten migepe mapacho kachiel gi apisi mar jalup jatend kata jalup jatend piny Kenya. Mano kanyo jalup jatend piny Kenya. Omenda ma itiyogo apisego inyalo med counties mondo koro miyo res oganda. Mano e kaka mano report bende duol no golo. Ka bende koro gigolo pachgi mako kuom gigo bende sirikal onjo bende ni timo mar konyo oganda jo Kenya. KSCR nyakoro mgajwang bende wacho ni ok gimor kod kaka sirikal tiyo kod omenda mar jopiny. Mano ok dweche 6 kende nyaka ne Kenya Kwanza ka otelo mapacho ka koro bende gichiwo gik ma koro nyaka tim nyakoro mgajwang. Giwacho kama ni bujoten migepe nyaka koro lu chike mapuodho kaka itiyo kod mwandu oganda jo Kenya. Bende giwacho ni od bura mano PSC nyaka koro ket nyong'o ne kaka itiyo kod omenda mag jopiny. Nyaka koro ginon kaka omenda gutiyo bende nyakoro mgajwang en achiel kuom gigo bende koro duol no wacho ni nyaka koro tim mar konyo kata jolo piny Kenya kama koro ngima medo bedo matek ne oganda jo Kenya. Apis non buge omenda mag sirikal nyaka koro bende giwacho ni nyaka non weche mago mogol gi apis jaga budget mapacho ka. Bende jopiny e weg teko kendo winjo gi kwa joma ne gimiyo telo mondo mi oket ngima obed mayot. Mano kanyo bende gik ma nyaka koro tim achiel kuom gino bende koro duol no wacho ni magi nyaka tim gi piny Kenya mondo kara gitend piny Kenya mondo ne oreso ngima jo Kenya. Koro mgajwang magi gin maga kuom report maduol makelo ratiro KHRC ogolo kaluwore gi nonro bende gitimo kaluwore gi pek mar ngima mosebedo dweche 6 nyaka ne tend Kenya Kwanza ka otelo mapachuka. Gin mana moko kuom gigo bende koro gigolo report bende koro gigolo ni nyaka koro tim mondo mi oreso uchumi mapachuka. Par reso uchumi en achiel kuom gigo bende Kenya Kwanza no singe
e kinde ma bende ne gimanyo kura e pacho ka. Ma en gima koro ganda jo Kenya pod oketo mana wang'gi mar neno ka bende idhi tim kaka ne gigeno. Kwa weyo manyo kwa Ramogi Juang mano motendre kod nonro ma KHRC wadhi mano motendre kod wechego mag siasa. Johera mag Azimio la umoja gwenge ma opogore e pacho ka no dhi nyime kod ng'anyo margi ka giseyo piny owacho kuom pek mar ngima kod midhiero mamoko ma okwako piny Kenya. Kaunti ma Migori ng'anyo ma kamano no bagi ka bang'e to winjruok obedo mano mar chunge nyaka tich abich kaluwore gi romo mar Elreb machakore kiny kaka Jojuma leronwa. Ng'anyo ni mani obagi counties mopogore ma oting'o county ni ma Migori kod county no ma Nyandarua kod joherego mag Azimio la Umoja ma bende ywago pek mar ngima obiro mana bang' ndalo machuo bang' riwruogno mar siasa mar Azimio la Umoja ne kwayo joheragi mondo koro wuog oko kendo donje ng'anyo nyaka koro chieng' piny owacho chop dwaro margi. Okwanyal bedo kech e piny ma wan wawegi wane mwaloso piny monywolwa tinyalo sandwa mwan kech. Hatutaki maskari, tunajilinda wenyewe. Tumeumia sana. In fact tangu Ruto achukue hii kiti uongozi ya president maumivu ndio imekuwa mengi. Mheshimiwa Ruto alisema akiweka Biblia chini unga inaanguka, gazi inaanguka, petroli inaanguka. Lakini baada ya siku 100 kuisha akasema apewe mwaka moja. Kwa hivyo tumeona hii serikali ni serikali ya vitandawiri. Chenrogo mag wuoth kaachiel kod ohala ne ombemore piny e bombe mopogore karwe kod ng'anyoni. Aliahidi ati akikaria kiti kila kitu itashuka. Saa hizi hakuna kitu inashuka, ili hali inapanda. Tumeumia kabisa kama Wakenya. Yeye alisema gasi itaanguka. Swali langu ni gasi ikishuka tutaekelea maji tupea watoto wakunywa ama tutapika nini? Nyakakarango wauoke ndo mato manachakruok wabiro State House nikech wan jo Migoro kwa luor. Joherego mag Azimio ne oramo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chieng' piny owacho chop dwaro margi. Tumeanza maandamano rasmi chini ya kiongozi wetu Honorable Raila Odinga. Tunafanya maandamano Nyandarua kaunti yote mzima mpaka serikali isikize mambo yale mwananchi anataka itimie. Bang' bedo kod ng'anyo dichieng' ma kawuono, joherego mag Azimio la Umoja e kaunti ni ma Migori ka otel kod jotelo e duombono mar ODM ne olando ni koro gichungo ng'anyoni nyaka tarik 17 mar dweni mondo gichiw thuolo ne romo mar counties 14 e bor riwruokno ma ong'ere kaka Lake Region Economic Block machakore kaunti ma Migori odiochieng' makiny. Pana marwa Dr. Chila yako en gi welo nyaka wamiye nafas mondo wende obi mondo mi owuogi wende yo maber. Wan gi welo mabiro. This is an opportunity mabiro kama na dichiel. Next year pod obro dhi kama chielo. Muwa winjore ni wada hold on sani mondo wendo obi. Adier ni kaka jo Migori wasebedo winjruok. Wasebedo winjruok ni chenro mar maandamano luwore gi chenro ma wan go mar dongruok ma Migori. Adwa kwayo yawa ma nitiere i Migori County ma koro ong'anyo ni mondo ging'any gi kwe ka ging'eyo ni ng'anyo en ratiro mar ji duto to mana ka en ng'anyo motim gi kwe ma ok nyal chwanyo ji ma ok nyal chwanyo ng'ata ng'ata. Kwa mfano nitiere ng'ato manyalo bedo gi jatuo e osiptal tidino barabara kaka neno jomoko dino barabara. Jatuo no nyalo bedo in, onyalo bedo watni, onyalo bedo ng'ata ng'ata. Joheragi mag Azimio e kaunti ma Migori kata kamano ramo ni bang' tieko romo machal kod mae to gibodhi nyime kod ng'anyo margi. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Kamachelo nyako Ramogi Juang jotend migepe Musalia Mudavadi no limo mana en jalup jatend piny Kenya e kinde mokalo Mudi Awuori e pare mantiere kaunti ma Nairobi. Mudavadi okoni gibedo kod twak mararia e wi yore mag jiwo achiel mar oganda jo Kenya kod winjruok ma jo piny bang' yiero. Awuori korka kore okone tend piny Kenya kod joket sirikal tesre ni otie yorno mabiro neno ni ngima jo Kenya obedo maber.
To kwang'yo mago motendre kod ngima dhano kod wechego mag thieth Nyakoramoga Jwang kedo kod tuo mar nyaldiema pod medo bedo matek e kauntis 14 ma pachoka kaluwore gi nok mar jolony mag thieth. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi leronwa, nyaldiema nokwongo muoch dwe mar 10 higa mokalo kendo nyaka sani mohewo ji 6,000 oseyudo tuono e pachoka ka kaunti ma Homa Bay ema koro telo e gwenge ma Kaluo. Oro pod okwako gwenge mathoth e pachoka miyo pi nok kendo ganda jo Kenya kedo kod tuoche ma opogore mikelo kod nok mar pi kata tiyo kod pi ma ochido. Tuo mar nyaldiema osebedo ka landore yare higa ma okalo kendo migawo mar thieth osetemo biro kod yore mathoth mag kedo kod tuo ni kuma oriwo chanjo mar nyaldiema. Nyaka tarik 7 dwe mar adek higa ni, lipot mar migawo mar thieth yango ni ji 6,391 oseyudo tuo mar nyaldiema e pacho kae, ka ji 99 to osewito ngimagi nyaka ne tuo ni muoji tarik 8 dwe mar 10 higa ma okalo. E kwan mar ji 6,000 gi, 1,800 gin nyithindo mani piny mar higni 5. Kauntis 17 nyaka sani osemonj kod nyaldiema. Garissa otelo kod ji mohewo 2,000, Mandera, Nairobi, Tana River, Wajir kaka Luo to Homa Bay ni kod ji 51 e kind mamoko. E kaunti ma Homa Bay, kuonde chung' od bura 2 osebede lai manyime landruok mar nyaldiema, moriwo Homa Bay Town kod Rachuonyo South. Homa Bay Town ji 2 osewito ngimagi, ka Rachuonyo South to ng'ato achiel osewito ngimane nikech tuo mar nyaldiema. Ute thieth mag kaunti sani koro osemi masinde mag timo pim mag kolera ka gitiyo machiegni kod kar pim mar piny owacho ma National Public Health Laboratories. Nyaka sani, piny owacho mamalo kod tend counties ma nyaldiema oselandore oseketo kenge ma opogore mar kedo kod nyaldiema. Magi oriwo yawo dundu mag minyaga ma odinore kokalo kuom migawo mar pi e kaunti ka kaunti, kunyo kisima mag pi e kauntis mag Garissa, Wajir kod Tana River. Bende migawo mar thieth ne ochako chenro mar chiwo chanjo mag nyaldiema manigi chanjo 99.2 e kauntis ma Nairobi, Wajir, Tana River kod Garissa. Chanjo gi pod ichiwo e kauntis gi ne ji duto chakre nyathi ma ja higa 1. Kata kamano, pod nitie rem kod midhiero maduoko piny okenge mag temo kedo kod midhiero mar nyaldiema e pachoka. Magi oriwo nok mar lakteche ma olony e kedo kod tuo mar nyaldiema e kauntis 14, chwalo lipode mag nyaldiema modeko, nok mar omenda mar timo nonro, chwalo jolony kod luwo jotuo mag nyaldiema. Kasani to koro jopiny duto ikwayo mondo miyo rit ler kumoro amora ma gintie. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwang'yo tenda kor gwenge Nyakoramoga Jwang wadhi nyaka kaunti ma Siaya kama rawere mawuok e kaunti ma Siaya ogolo ng'ur wi deko mar moko kuom chenro mag dongruok mane ochaki gavana machon ma kaunti no Cornel Rasanga. Rawerego wacho ni chakre gavana James Orengo kautelo mar kaunti no moko kuom chenro mane ochaki kod Rasanga kaka gedo mar paw tuke ma Siaya kod tesen nyamburko pod ochung' nyaka sani. Kotelnegi gi Steven Odhiambo, rawerego nonyiso chich margi ne nyalo bet ne ng'ur ma piny e tend kaunti no nyalo bet ni rocho moko kuom chenro mag dongruok e kaunti no. Giwacho ni kaonge lokruok moro amora e ndalo 7 mabiro, gibiro bago ng'anyo kendo gibichulo osuru e kaunti no. Wacho mi wan kama mokwongo en wadwaro projects manoket na lego usonga mancho goli i budget ka to nose kadh bose ket pesgi nyaka los brum betem duto wiye koso kuyi sani ogol pesa e project magero stadium mamano watamre kose kwatamre wawacho ni mondo duoknwa ng'ano pesa mondo stadium orum mondo yud kama nyalo time exercise talent margi usiro kose kusiro wach mar adek mwanyiso James Orengo en ni wadwaro ni stage ma Siaya oket pesa kuro mondo stage ma Siaya otiek mondo jowa yudhe kachiel kod mine yud kama nyalo loki ohala mondo Siaya obed maber kosek ber. Wawacho ni wamiyo wakwayo James Orengo gavana mamarwa ni mondo oketie kinde gi upiti mare obed maber mondo tich otire ni jopiny kaka ne gisingo. Mano wach mokwongo. Adier kose kadier.
Ramogi jwang' en dakika 22 bang' saa achiel ma midhiambo chendo en rameny piny erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV na rwaki kacha ni nyiswa pachi kotende gi magi mwai koni e chendo ne kabe aneno ka oganda osebedo ka oro ote opogore neno kanyo ka Stella Richo wacho kanyo ni en ntiere chendo ne kendo oseyuoro e chendo ne mara rameny piny kabende oro mos magane Thomas Nyangweso mowacho no lalo nyithinde 4 kantiere awasi wagyo mos kumano kabende neno kanyo ka Floziane wacho ni sia town Ramogi chopo e yo makare mako jwang' David Omondi ne wacho kanyo Ramogi TV winjore makare kata kamano wacho ni Kenya kwanza to hinyo oganda jo Kenya kutendre kamano wacho ni en ataro mar singo mago mane gimiyo oganda jo Kenya ikindego nyako Ramogi jwang' bende ne gimanyo ombule pacho ka Engineer Lazaro Kanyambo wacho kanyo ni en bende oneno ka wacho ni tim mar buogo kata monjo jofwambo en wach mar dok chien kabende wacho ni chalo nitie gima rach ma ng'ato nyalo bedo ni timo to ok monjo jofwambo. Paro ni mano en karasigana mano wabedo godiochieng' no manyoro kono Luoch Nixon wacho kanyo ni isibania boda Ramogi TV chope yo makare. Benta Charles wacho kanyo ni gima jo Kenya sani ntiere mane lwet Nyasaye kabendo wacho ni kama koro sechope ni ka ok Nyasaye to ganda jo Kenya ok binyalo wacho ni Ramogi TV chendo marameny piny ka entiere gwenge go makaren. Jalamo Japolo bende wacho ni osedo donjo ka ligala kabiro Ramogi TV chope yo makare selector Deva KE wacho ni ntiere kod wechendo. Larix Mado wacho ni en bendo Yugis Dala gin kanyo gi mama gi Alice Matthew giduto giwacho ni gin tiere goda guru dala kendo giwacho ni chendo mar rameny piny chopo ne ge yo makare kag bende girito mana twaka mano mar jorak. Stephen Otiwa Molimbora ni kanyo in bende wacho ni ntiere kod wechendo kae to bende ka ng'iyo kacha aneno kai county ma Migori aneno ka Joseph Nyambaga Alila mana wacho ni entiere koweru dala entiere kodwa chendo niro kamano kuom kete mana kanya kwa Ramogi jwang' yo matine chendo mara menyi kata kamano pod wantiere kod weche mathoth kwa duogo kikidhi mabora med kete mana kana nyisi ni kwa duogo nya kwa Ramogi jwang' wadhi bedo kanyo gi twak gi Muriso Nyango ma en jakom mar joriwruog orak mantiere county ma Kisumu awinje ywak mosebedo kigolo gi jogo mabende chiwo orak e county no gine ywak mabende king'iyo kanyo kwa Ramogi jwang' oseikore yo makare ang' no nyiswa kotendre kod ywak mosebed kigolo gi jo raka ma county ma Kisumu kabende giywago chudo mosebedo kadeko kabende moko ywak ne kata obedo ni chulo kamano to ok chul maromre ntiere bero wang' moro mobedo kosebedo kabedo en twak mabende kidwa no bayo waduogo gi twagno mana bang' dakika machuok e chendo mara meny piny kete mana ka Ramogi TV. Miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok mag gi makare pile ka pile. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. To onge gimoro amora marach motimore ne kata matin. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in that you guys had. The team. Yes. It was then the following day that I received the call that entirely changed
might now come into Royal Media Services. This coming at an election time, the demand will be huge. It's going to be insane. And immediate deployment to the Bomas of Kenya, that is the National Tallying Center. Yes. All eyes were nearly there. Yes. Prayed for it. Therefore, and happy that I am where I am. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Machiegni kendo nyakora mga jongero kamano kuom medo kete mana kae chendo ni marameny piny wadhi mbele gi weche go manyien. Ikruok oseketi motelo ne romo mar counties 14 mantiere bwo riwruok mar Lake Region Economic Block ALREB, romo mabende ibago e kaunti ma Migori ka ochakre odiochieng' makiny. Romo no mar 11 igeno ni dhi kelo governors 14 kod welo mamoko ma oting'o joket mwandu mago madhi twak e yore mag kelo dongruok e counties go. Ted counties go ni romo makamano omiyo gire mar chungo ng'anyo mano chakore kawuono mondo miyo chiw thuolo mar neno ni ALREB timore e yo makare maonge ng'ikruok. Chenro mag summit ni kaka unyalo neno kata kama wachung'e ni dhi maber, wadhi ka watieko kendo wendo osechako donjo. Kata sama uweni nitiere investors mosedonjo ma already rito mondo summit kinyo chakre kiny. Nitie governors 2 mosedonjo, governors modong 12 be donjo kiny godhiambo. Koro waikore maber mondo mi warwak wendwa gikelno ohala aina mopogore opogore mondo mi wasud okang' machielo e kaunti ma Migori ka. Chenro mar summit ni nolos chon. Koro summit ni wadhi go mbele to maandamano be koro luongi to gie sani wan gi jotelo mag bunge la wananchi to gi mag vijende to gi jotelo mag the ODM party ma is the dominant party ma Migori ka. Koro wasebedo pinywa duto te ma wawinjore ni chenro mag summit nikech en gima biro gero jowa kendo biro gero county wa dhi mbele ndalo 3. Kwang'e mago motucho enam nolwe nyakora mga jwang' jolupo 51 mawuok e chula Remba kar chung'od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay manyo maki gi obila mawuok e piny libamba ma Uganda koro gikone to wethuolo. Bang' telo mararita kwe kaunti ma Homa Bay donjore e wachno. Jolupo go nyo maki gi kodira mokalo ka gidhi nyime gi chenro mag lupo enam nolwe ka yiedhi gi maroma 17 bende obila ma Uganda nyo mako motere tesendo obila malolwe kod Kabale. Kamishna ma Homa Bay Moses Lilan oyango ni jolupo 51 no wethuolo kachiel kod yiedhi 7 mag lupo bang' kanyo gidonje lalruok gi apisas mag arita kwe ma piny Uganda. Okoni yiedhi mamoko 10 to pod obila ma Uganda omako kendo gidhi nyime gi luwo ndachgi. We received reports that a total of 51 fishermen from Remba Island had been arrested by Ugandan authorities, and also 17 boats had been impounded. This happened around Lake Victoria waters in the region of Lolwe and Kabale. Upon our coordination and also communication and the normal protocol that we normally use with our colleagues from Uganda, we've been able to secure the release of the 51 fishermen. We have also been informed that 7 boats have also been released. There is also, we still on course with, consultations with our counterparts from Uganda, and we hope that in due course we should be able to resolve this matter. Kamachiele kinde ma piny gi ma pod medo kedo kod midhiero mokel kod lokruok chal kor lwasi kaunti ma Busia kod kata pod kedo kod nok mar pi inyato aora Manzoia. Jodak ma Busia wacho ni aora no koro duono kendo ma koro chuno moko kuomgi ng'ado tong' nyaka piny libamba ma Uganda ka gimanyo pi. Oyudo lerno kowuok kuom jafwambo marwa Judith Omondi makelo nogo yo machal kod ma.
en aora Nzoia, aora maduong' kar chung' od bura ma Budalangi. Aora ni kata kamano okosebedo ka konyo jopiny kaka dwarore kuom dweche koro. Jamnegi koro ni kod chandruok mar yudo pi kod chiemo kalore ni aora ni sani duono. Aora ni kinde ma koth chwe pong' ma pigi kel chandruok ne jodak makono. Chal mare sani obugo ji mathoth. Pi oduono kite ni oko kendo kata lo bende nenore. Silvanus Alianda koni puro rochni ahinya to nikech nok mar pi. Hii kiangazi pia imetuletea janga la njaa kwa wakati huu ambao kumekuwa na hii kiangazi, na sio peke yake. Hapa kwetu pia bado hakuja kuwa na ile pipeline ya maji ya mfereji kutoka kwenye bahari ambayo imesambaa sana. Usapata kwa wiki 2 mwezi unasapata haupati maji ile safi. Wamama wanasunguka tu na majericans wakienda kuchota maji. Ng'ombe wanakunywa huko chini. Na hayo maji ndio unapata kwa hivi sasa kuna magonjwa ya typhoid yameenea. Kopogoregi aore kata mana bugni mag kisima ma igoli e pi duto tuo ma oko tuo to pini piny mokalo ma okrom. Kinde moko giwuotho nyaka nam Lolwe ka giyud pi ma ginyalo konyorego. Chalni okopogore kod kuonde mamoko kaka na Mabale, Makale, kakar yudo pi modong' en mana chiel ma itiyogo kod oganda mathoth mamoko wuotho nyaka kilomita 5. Umefika hapa saa 10 ya usiku, tunatafuta maji. Watoto wanajitengeneza wenyewe wakienda shule, hata watoto hawapati kinywa ya asubuhi, wanaenda hivyo. Ni kwa sababu mama amerauka kuangalia maji. Hii maji inanyiririka hivi ni maji kidogo sana. Unakuja unakaa kutoka saa 10 mpaka saa 1, haujapata maji, unarudi kwa boma, hata hujatairisha mzaa anataka kutoka, mzaa anakuuliza, "Wewe mama ulikuwa umeenda wapi?" "Tumeenda kutafuta maji." Na hii shida ya maji imetokea kwa sababu ukiangalia hali ya anga, mazingira yote, zamani maji ilikuwa inakaa kwa sababu miti ilikuwa mingi, tulikuwa na miti mikubwa, lakini siku hizi kwa sababu imekatwa yote na kilimo cha miwa kilipokuja, sasa hii maji ikaanza kupungua. E gwenge mateso, jopiny koro ng'ado tong' kendo manyo pi e piny libamba ma Uganda. Na tukitaka maji most sahi tunavuka Uganda, kama ni ya kukunywa ya kutumia yote tunaenda Uganda. Ndio inatusaidia sahi kama wananchi wa Kenya. Umbali iko umbali almost iko na umbali na sisi. Na ndio tunavuka barabara, na hiyo barabara ni hatari kama umetuma watoto, kwa hatari na magari yenye yanapita ya barabara hapo venye nenda speed hivyo. Hiyo mtu atusaidie kwa sababu hiyo maji yenye natoka hapo mostly ni ng'ombe tu ndio inakunywa. Sisi kama wanadamu hatukunywi hiyo maji. Gavana ma kaunti ma Busia Polo Tuma koni weche mag pie kaunti no nyalo chendo poni okoketo kenge makare chon. Busia, we have got the lowest tree cover in Kenya at 0.43%. They always say if you even want to survive, at least tukue na 10%. Sisi tuko na 0.43. Nukuta ine. So the ravages of climate change in Busia here are real. And if we don't watch out, it will get worse. Migao mar thieth nyicha onyiso luoro ni nok mar pie pacho kae nyalo medo kwan mar jogo mayudo tuo mar nyaldiema poni ji ok obeda kicha. Judith Omondi, Ramogi TV. Koromoga jang wadhie mago motendre kod weche mag ohala kama gikone to koro jatatije manyien matenda the worth ma Mombasa Captain William Ruto odonja yange apis kosingo mar bero chenro mag wadno. Kane giloso e wath Mombasa nyasi mar wake apis jatend riwruok jotich e wath Mombasa Simon Sang jiwo jotelono mondo mi orakre gi midhiero mopogore opogore ma jotich osebedo kakaloe. Seogo bende jakom board mar KPA Benjamin Tayari ne okone gibiro bedo piny kaka tend wadno maneno ni chenro duto itayo e yo makare. Maombi ingia vizuri sana, tunaweza kuweka chini kidogo. Hiyo ya management wa Kenya Ports Authority
ikiongozwa na Captain Ruto ni kwamba performance lazima iende juu. Kwa hivyo mimi nataka mtupatie nafasi kidogo. Najua mko na hamaki na haraka nyingi, lakini mtupatie nafasi huyo captain na bwana Sang, tutakaa ili tulete maneno mazuri kwenu. Mimi najua mko na matarajio mengi sana. Najua kweli. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, I will never let you down. Lakini lazima tufanye kazi. Mimi my rallying call is performance. Na nyinyi wote mnanijua. Wewe kama si mchapa kazi, wewe ni adui yangu. Ramogi janka bende koro wa Menyo County ma Kisumu kotendregi mano bende wadhi twaki odhiambo makawuono ge jakom Joraka ma county ma Kisumu kotendre kod chudo mag Jorake county no. Moko kuom Jorak mano timo tije kod county ma Kisumu dhi nyime kod bandho chudo margi mage wacho ni okwamo kendo onge gima tend county timo e mondo mi ochulgi. Jorak go lieko ne gi chich ni nitiere dewo wang' e chudo ni mar jomoko to idhi nyime kod chulo to thoth mano kata higni 10 mokalo poko chulo. Idwaro ni tend county assembly kokalo kuom speaker Elisha Oraro mondo mi odonjre kod wachno kendo sund sirikal kata governor Anyang' Nyong'o mondo mi koro chulgi. Kata kamano tendo migao mar omenda Jojo Kongo to wacho ni gin kod gowi mar bilion 1.7 ka higani kende gisechulo milion 400 ka omedo ni onge omenda magiseyudo kowuok e piny owacho mamalo. Natiyo gino thurgi nyong'o disilting gimoro mar milion 11 poko chula up to now. Tikao pesa ni tichulo jok moko to gitiyo to but the desilting me chulo now is hewa. Mabende wan gi proof. Mabro nwango kambe matiyo gigi ok tigi tichulo pesa. MCS mane wayiero no kwa yiero MCS mondo dhi otim construction. Ne wayiero MCS mondo ket sirikal tesre maka sirikal dhi marach to gitimo ne gi check. To MCS olokore ki dhi manyo tich e procurement department to gine medo hagi bet ki piny kanyo giloso list mag tije manie wodgi kako onego migi. Wase saindi higni 5 mokadho. Sani koro kwadhi secho enimo. Wabiro secho mana ka offices mag sirikal mwang'eyo gi olor. Kidwa konyo Kisumu adier kaka governor. Time gima Nyarati otimo Kisicha. Ya? Adwa na nuoni. Time gima Nyarati otimo Kisicha. Golnwa list mag projects mose tim for the last 5 years. Ipedhnwa. To jibiro rengo wuoko ko office kanyo kadhe moko dhi Uganda, moko dhi Tanzania. Nikech jiro mogaroma e town kagi to file ilose ba to find na ni chule ina record 3 days. Magi gik matimore Kisumu County. Epautu Kenya Ramogi kocha mar Kabras RFC team mar rugby Carlos Katiwa wachoni locha Manyien yude kintugo mar final mar Kenya Cup no kel kod wichot mar jotugo mage ma no tendre kaka osepuonjgi. Kabras no loyo KCB 19 kendo gikao kendo kombe mar Kenya Cup. Motelo ne lojno Kabras no yudo selo kod KCB finals mar higa 2015, 2017, 2018, 2019 kod 2021. Maen loch mar adek mar Kabras chakre ne chuoge e higa mar 2014.